Haleluya. Duong' kod pak odog ne Nyasach kwe polo malo. O Nyasaye ma jaber, o Nyasaye ma jang'wono, o Nyasaye ma ok lokre, Nyasaye ma ok lo, Nyasaye ma ratego, Nyasaye manyalo. Aduoko ne erokamano seche machalo kamagi. Janeno mara arwaki e wach Nyasaye odiechieng' ma kawuono. Aduoko ne Nyasach kwe erokamano nikech oriti maber juma mangima kendo mwachako waromo kendo waneno e Lulu TV. Taduoko ne Nyasaye erokamano kendo nikech kuom ritowa, kuom riti, kuom telo ne nyaka Jolulu TV mondo wachak wayud thuolo machalo kama e kor yamo mondo wawach wach Nyasaye kendo wawinjre e wachne maler, wachne maber, wachne makelo ngima, wachne mantie, wach mane ni nitie kendo wach mapod biro bede. Kamoro amora ma intie, adwaro mondo ikul wiyi piny mondo walam Nyasaye kwachako wachne. Nyasaye aduokoni erokamano. Berni osiko manyaka chieng'. Wachni osegurore e polo malo. To Nyasaye iluwo wachni mondo mi ine ni wachni otiyo tich momiyo ikele. Ioro wachni Nyasach kwe kuom oganda. Ioro wachni kuom jogeni. Ioro wach nyaka kuom jok mantie kod chandruok. Jok mathagore ka gi kacha. Ioro wach nyaka jok matuo. Nyasaye kendo wachni nochangogi. Miya aduokoni erokamano nikech ang'eyo ni nitie ng'ato kawuono midhi chango kendo nitie ng'ato midhi mulo. Nitie ng'ato midhi losogo Nyasach kwe. Aduokoni erokamano. Kwachako wach nya Jehova, ibed kodwa, iritwa kendo itelnwa e nyingino maler. Amen. Aduoko ni Nyasaye wuon oganda erokamano. Adwa ni mondo asome wach Nyasaye e buk mar Ayub. Nitie jatich Nyasaye mane iluongo ni Ayub. Ayub 14 matindo abiriyo chakre kanyo. To wi wach madhi wuoye kawuono ni dhano ndalone chuok. Dhano nigi ndalo machuok. Wi wach madhi wacho kawuono ni dhano ndalone chuok. Owacho kama, ka intie kod Muma tiel wasom Ayub 14 matindo abiriyo wacho kama, igeno kuom yath ni kitong'e, igeno kuom yath ni kitong'e to obiro ti kendo. Igeno kuom yath ni kitong'e to obiro ti kendo. Kendo ni bade mayom ok nowe loth. Kata tiende omedo ti e piny, kendo kisiki yath otho e lowo. To winjo pi obiro miyo loth, kendo obiro timo bade kaka yien duto timo. Apar wacho niya, to dhano otho mi lowo chame. Ero chunye ochot, to en kure? Kaka nam ma pige orumo, kendo aora ochot mi oduono, e kaka dhano onindo piny mi ok oa malo. Ok ginichiew kata gimoro chiwogi nyaka polo orum. Mano wach Nyasaye, asomo abiriyo nyaka 12. Muma wach mar wach Nyasaye wacho niya, nitie gimoro miluongo ni yien. Excuse me. Nitie gimoro miluongo ni yien kata yath. Nitie gimoro miluongo ni yien kata yath. To yien ni en gima ti koa e lowo. Yien nyalo ti koa e lowo mobed gima duong'. To kosebedo gima duong' to nya. Entie kod bedene. Entie kod oboke. Entie kod pote. Yien nitie nyaka kod kodhi mage mogolo. Yien sama entie kosebedo yien maduong', tije ng'eny, en gere kod tipo. Yien nitie nyaka winy mapiye kendo gere udi. Nyaka winy machamo nyaka olemo mare. Nitie le manyalo dak e wi yien kaka ong'eche. Yien nitie kod gik mang'eny mokonyo godo kit ngima gik ma Nyasaye ochweyo. Kendo yien ber kopidhi e dala, kata kopidho alwora mar dala, kata kopidho e puodho. Yien ber kata kopidho e tie aora, yien nyalo konyo. Yien ber kendo tijene ng'eny. Koseng'ade to konyo kendo inyalo bare yien mitwekogo, inyalo tedo godo. Inyalo bare yien migedogo. Inyalo bare yien molokre bao migerogo, ilosogo mesa, ilosogo kitanda, ilosogo kombe. Yien no loso nyaka sanduk mar ng'ama otho. Yien no nitie kod faida mang'eny monyalo kelo. Yien no ng'ato nyalo use molokre pesa. Pesa no kiseyude inyalo konyorigo, inyalo chulo gi nyathi school fees, inyalo nyiewo go nanga, inyalo timo go timbeni mag dwaro mag pesa ma in go. Miyo yien nitie kod faida. Yien ber. Yien ti koa e lowo to yien ok nyal ti ka onge lowo yien ok nyal ti ka onge pi yien ok nyal ti ka onge ng'ich mantie lowo odwaro kama ber manyalo miyo ti kendo mobedo maduong' to sama osebedo maduong' to tiende dhi piny kendo dhi mabor mokalo nikech omanyo pi nikech yien odak mana gi pi Emomiyo yien bedo ga mang'ich nikech pi nitie. Yien makoso pi otuo. Miyo mawacho niya e buk mar Zaburi 14 matin 7 owacho kama: Igeno kuom yath ni kitong'e to obiro ti kendo. Ji adi mosetimo tong'o yien, mosetong'o yath manopidho, kata mane ok opidho manoyudo mana kosepidhi. Kata mano yudo koti kende e lope to bedo maduong' kato dhi to ng'ade kaeto tong'e. Ji adi mosetong'o yien? Muma wacho ni inyalo bedo kod geno ni tong'o yien to kisetong'e to obiro chako twi kendo. Matiende ni nitie geno bang' tong'o yien. Sama isetong'o yien pod nitie geno ni pod nitie ohala moro minyalo yudo yienno kendo nikech onyalo ti kendo mochak obed yien maduong' mochak okonyi kendo e higni mabiro. Mwacho niya, ni igeno ni yieno kisetong'e, igeno ni yieno kiseng'ade to obiro chako ti kendo. Ni koseti kendo, obiro chako loth, bade mayom biro chako loth, machak lokre yien. Geno no nitie. To en gima adiera matimore, geno no nitie. En gima nitie matimore, geno no nitie. To ka yie nyalo bedo kod geno, ni nyalo bedo geno kuom yien, yien nyalo loth kendo. Ka dhano nyalo bedo kod geno kuom yien, ni yien biro ti kendo. Nikech Muma wacho ni tienda tiende modhi piny cha biro mana bedo dhi piny kata osetong' yien. Pod obiro manyo pi kata kosetong' yien. Pod nitie pi ma tie yien biro manyo podi. Sechego ting'e ni yien onge. Osetong'e, oseng'ade. Oseng'ade koro iluongo ni osiki. Pok oloth sechego, pod en osiki. To Muma wacho niya, e matindo aboro, ni kata tiende omedo tie e piny, kendo kisiki yath, otho e lowo. Osike cha ma kiluongo ni osiki cha, pod nie e lowo kacha. Pok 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 igole oko. Pok imuke, pod entie. Sama pod kito, pok, pok imuko tie yien-no, pod nitie geno. Onyalo loth kendo. Pod nitie geno. Moro biro wuok kendo, biro loth kuome. Pod nitie geno ni kama pod entieno, pod oywayo pi. To pigi moywayo cha biro miyo kendo chako loth. Ochiko wacho niya, nitie winjo pi biro miyo loth kendo biro timo bade kaka yien duto timo. Yien te duto timo nang'o? Gidongo to gigolo bedegi, gidongo to gigolo bedegi, gidongo to gigolo bedegi. Koro Muma wacho ni kendo biro timo mana kaka yien duto timo, obiro golo bade. To wadhi mar apar wacho nang'o? To dhano tho. Muma wacho ni to dhano otho. Jehova, dhano tho. To lowo chame. Dhano tho to lowo chame. Matiende dhano en kosedhi modok modhi e lowo, wachne orumo. Onge chieng' machielo ma entie kod geno biro chako duogo. Osedhi. Osedhi. Lowo chame. Mano e gima Muma wachona ka. Ni dhano otho to lowo chame. Dhano kosetho to ikawe tisoye e lowo. Dhano ka chunye osechot, oonge orumo, en kanye kendo? Mano e gima Muma penjo. To en kure? Ka chunye osechot, dhano ni kanye? An kod in ma pod wangima, wantie nikech Nyasaye ohero mondo wabed seche machalo kamagi. Wantie nikech Nyasaye oherowa kendo osemiyowa thuolo. Wantie nikech Nyasaye osemiyowa ngima mondo wadag e ngimano. Wantie nikech Nyasaye pod omiyowa muche ma pod wanyalo yweyogo. Wanyalo wacho ni pod wangima, wanyalo wacho ni pod wantie, wanyalo wacho ni pod wanyalo wuotho, wanyalo paro, wanyalo timo timbewa kaka wadwaro nikech Nyasaye osemiyowa thuolono makende. To Muma wacho niya, ni to chieng' moro nochopi kendo ne enobi ma koro wabiro tho, ng'ato ang'ata biro tho, to kosetho to Muma wacho niya, ne obiro dok e lowo, to kosebedo e lowo, to lowo biro chame, nikech sama chunye osechot, to kosechot to en kanye? Ng'ano onge. Emomiyo wachoga niya, ni ng'ama otho, wadhi iko ringre ng'ane ka ng'ane, wadhi iko ringre ng'ane ng'ane, matiende ni ng'ano to onge kanyo, mana ringre ema nitie midhiyo iko. To kare ka ringre nitie mantie midhi iko mar dhano, to kare dhano ni kure sechego? Mano poklo mar dhano, dhano wuon onge kanyo. Dhano osedhi. Mano poklo ne ma koro dong' emidhi iki. Udhi kawo pesa mang'eny, udhi solo pesa, welo dhi biro mang'eny, onyuola dhi biro mang'eny, wede dhi biro mang'eny, ne wakowo ng'ane, to ng'ane to osedhi, kare gima wakowo cha en ringre mare. Muma wacho ni en kure, chunye kosechot, to en kanye? Nyisa kuma dhano dhiye kose ka chunye osechot. Nyisa kama entie sama chunye osechot. En kar kanye sechego? Inyalo nene sechego? Gimineno to ringre, en to onge kanyo. Eto en kanye? Osedhi? Onge. Miyo mwacho niya. Mwacho niya. Ni jam kaka pige rumo. Iseneno nam be korumo nyaka nene. Iseneno pi nam korumo nyaka nene. Lakini mowacho ni nam kaka pige rumo. Matiende ni kare pi nam bende nyalo rumo. Onyalo dhi temo rum. Ni to kaka aora bende duono machodi. Aora kare nyalo duono machodi, pi onge. Sechego aora nitie mfano mar aora. Uneno laini mar mane pi okale ta pi to onge. To wacho ni e aora odhi kalo aora to aorano nigi pi, pi noseduono motwo, pi onge. E kaka dhano nindo piny mi ok oa malo. Ok ginichiew kata gimoro chiewogi nyaka polo rum. Matiende kare wan dhano kaka wantie ni, ka wasenindo to mana nitie odiochieng' moro achiel mar giko ma wacho ni nyaka polo rum. Matiende kare nitie chieng' moro mwabiro chiewo to kapodi to ok wanyal chiew. To onge gimoro manyalo chiewo dhano sama dhano osenindo. Mana nyaka chieng' giko ma wacho nyaka polo rum. Polo biro rumo. Muma wacho niya, piny gi polo nokal. Polo kod piny ibiro bano kaka karatas. To ema Muma wacho ni chieng' morumono, mano e chieng' ma dhano biro chako duogo kendo. Ok odewo ni en ichiewo higni marom nade. Ka nosetho, ma chokene nosetow, dende te nosetow, kute nosechamo ringre, moselal e lowo molokre kaka lowo kata gikunyo kanyo ok inyal yudo gimoro nosetow to muma wacho niya ni to chiew to pod obiro chiew pod nitie kinde moro ma pod obiro chiew pod nitie kinde moro ma dhano nyalo chako chiew kendo pod nitie kinde moro ma dhano nyalo chako duogo kendo to chieng' mobiro duogono en mana ka koro polo rumo Nyasaye Adwaro ni mondo ing'e ni ngima ma in gono ok en mari. Ngimano nigi wuon-gi. Kama intie no ok in kendi, nitie ng'ato mantie kodi. Muma wacho ni chieng' moro achiel tibiro a e pinyni, chieng' moro achiel tibiro tho, chieng' moro achiel tibiro iki, chieng' moro achiel ji biro landi ni ng'ane tho to iki chieng' ma kama osedhi, osewewa, kendo gichako wacho niya ni watimo mos kuom lando. Gitimo mos sama koro ionge. Gitimo mos sama isedhi. Gik mane ihero biro dong' ka te. Gik mane mori biro dong' ka te. Gik mane timo biro dong' ka te. Gik mane thago pachi biro dong' ka te. Nyaka mwanduni te biro dong' ka te. Ka in gi mon mang'eny biro dong' ka te. Ka in gi chwo mang'eny biro dong' ka te. Nyaka udi migero biro dong' ka te. Nyaka lowo mane ilaro kod ji biro dong' ka te. To in iwuon isedhi, nyaka gik mane beyo beyo e piny ka biro dong' ka te. Jomoko nono ema biro chamogi. Jomoko nono biro neno bergi. Jomoko nono ema biro goyo mbaka. Jomoko nono ema biro bedo kodgi. Jomoko nono ema biro ringo gi gecheni. Jomoko nono ema biro kawo chamo pesagi. Jomoko nono biro rwako lepi nikech koro in ionge sedhi. To Muma wacho ni ya ni nitie mana dichiel kende, dichiel kende. Dhano dak mana dichiel kende, to bang'e no onge kendo dak machielo. Dhano kendo tho mana dichiel kende, to bang' tho no en bura. Bura noyudi ka in kanye? Bura noyudi ka in kanye? Muma wacho ni dhano tho dichiel kende. To bang' tho en bura. Thank you. Burano noyudi kanye? Burano kosechopo ibiro bedo kon mane? Ibiro bedo kanye? Nikech Muma wacho niya, ni nitie buge, nitie kitepe mantie polo malo, ok en achiel, ging'eny, to nitie machiel kende ma Muma wuoyo kuome e buk mar Fweny ni ni kitepe ibiro yawo. Ni kitepe noel to kendo machielo nochako kawo moel to mano oelni ne en mar ngima to ng'ato ang'ata ma nyinge ok noyud e kitabu mar ngima ibiro ng'adne buch tho matiende kare misetho ni pok itho kama intie ma ng'ato koro ikie ne wacho nothono kara pok otho nitie kama entie ma pod ongima dhano ema ong'e ni osetho to nyasaye to ong'e ni pok otho nyasaye nitie kama ng'ano nitie ma chunye nitie ma chunye dhi rite bura ok pok otho Dhano to neno osetho nikech ok bi chako nene kendo, lakini kama entie ma chunye nitie no, Nyasaye nene kendo Nyasaye wacho ni ya ni entie kanyo orito chieng' bura. Dhano kosetho to gimoro achiel kende mantie nyime en bura. To burano ema koro idhi yale kitepe tidhi gi kitabu ma nyingi nitie to achiel kuom kitepego iluongo ni kitabu mar ngima bende nyingi nitie kitabu mar ngima bende nyingi nitie kama koro kidhi yale kita, kitabu tidhi yud nyingi ni nyingi nitie kanyo idhi luongi tikoni dok koni nikech iseyie ni in ng'at Nyasaye iseyie madak kuom Nyasaye iseyie mar wuotho kod Nyasaye iseyie mar timo timbe Nyasaye iseyie mondo mi ibed ng'at makare nyim Nyasaye antie kod penjo ni to intie kon mane? Muma wachonwa maber kabisa, dhano ndalone nok. Koro obed higni 80 mane Nyasaye onyiso Daudi ni dhano miyo higni 70 to komede matin to mana nyaka 80. Hige higni 70 kata 80 tin sana. Kitedo ng'ato osedhi. Dhano ndalone nyok, ndalone chuok, ndalone ok ng'eny, ndalone Nyasaye osepimo, osepimo gi ndalo mag dhano, mong'ere dhano asemiyo ndalo machalo kama, asemiyo ndalo maromo kama, asemiyo higni maromo kama, to kochopo kanyo to dhi. Kata obed mana higni 100, pod onok e nyim Nyasaye. Mago ndalo manok. Nyasaye ng'e osedak higni marom nade? Nyasaye odak kata kapok ochweyo piny gi polo. Nyasaye nodak kata kapok ochweyo gimoro amora, ne entie. Iparo osedak higni marom nade? To in to mi higni 80 kende, 70, 60, 50. Kae to obiro kawo hignigo to okawo to ong'wanogi to oweyi kanyo. Isedhi. Dhano dong' ka go nduru. Dhano dong' ka timo neno. Dhano dong' ka paki. Dhano dong' ka wuoyo ka ringa malich. Ing'ama duong'. Kaka ringa maber. Kaka ringa makonyo ji. Mago te biro wachore. Chieng' ik mari. Chieng' arusi mogik. Gibiro wachore. To in iwuon sechego ok ine gigo. In iwuon sechego ok ing'e gigo. In iwuon sechego isedhi opoklo modong' kanyo. Muma wacho nitie geno kuom yien. Nitie geno kuom yien ni polo nyalo ti kendo. Nitie geno kuom yien ni sama tiende owinjo pi. Nitie geno kuom yien ni sama osewinjo ng'ich. Nitie geno kuom yien ni bare nyalo loth. Nitie geno kuom yien ni chieng' moro kendo wuon gi chal chako ng'ade koseloth kendo bobedo maduong'. Nitie geno kuom yien ni polo nyalo bedo, onyalo kelo tipo kendo. Nitie geno kuom yien. To dhano be nitie geno kuom adieri. Dhano onge kod geno nikech en kosedhi to osedhi. Dhano onge kod geno nikech ndalone korumo to orumo. Dhano onge kod geno nikech sama osedhi to wachne watieko. Kawuono ma e sa, ma e odiechieng', ma e kinde monego koro wang'e ni nitie ndalo monego wabede kod Nyasaye no, nitie ndalo monego wamake Nyasaye no, nitie ndalo monego wuothe gi Nyasaye no, nitie ndalo monego waluwe Nyasaye no, nitie ndalo monego wabed machiegni gi Nyasaye no. Gik moko duto manie piny ka kalo. Akoni ni kata gik maber, ndawa mimadho no, ineno ni berni, en kod gikone. Kong'o mimadho no, ineno ni berni, entie kod gikone. Chode michodo no, ineno ni berni, entie kod gikone. Kuo mikweyo mikwelo no, ineno ni berni, entie kod gikone. Onge gimoro ma onge gikone e piny ka. Gik moko mineno timogo te, mineno ni morigo, gigo te nitie kod gikogi. To ka gikogi osebedo, akoni ni chieng' minindo piny, mirieri e sandug cha, Ok ibi chako chung' kendo mipare achiel kuomgi. Kata gigo kala kala kama entieno, ok ibi winjo muchgi. Suchgi be ok ibi winjo. Ok ibi neno. Nikech ikia, isedhi, iweyogi te. To en ohala ma dhano nyalo bedo godo mondo mi okaw gik me piny ka to kos ngima me polo ma nyaka chieng'. En ang'o? En ang'o? Mathayo 6 matindo 33 wacho ni many uru piny Ruoth Nyasaye mokwongo. To kae to gik moko gi te mudwarogi ibiro medou. Dhano sani olokre en tijgi en manyo pesa. Sani kamoro ma dhano nitie gimanyo mwandu. Ji manyo mwandu nyaka gi yore mag, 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 mag nego ji. Ji manyo mwandu nyaka gi yore mok awinjo ni iluongo ni Illuminati. Ji manyo mwandu nyaka gi yore Magi yien mikawo ka juoke. Teka teka nobedo kod mwandu. Teka teka nowacho ni ajaramoko antie kod mwandu. Teka teka noriembo gari maduong'. Teka teka nogero ot malich. Teka teka noloso nyinge ni entie kod pesa. To pesa go biro teri kanye? Gimogik en ni koro kisetho to mantie matin wadhi ikigo modong' to achamo. Wachni orumo. Higni 2 3 onge biro pari kendo. Wach ni kacha ne kang'ane, ne ng'ama lich mokalo, ne nigi pesa malich mokalo, nodhi. Dala odong' kanyo. Gonyi gang'o? Manyie Yesu wuod Nyasaye mondi. Manyie ja Nazareth mondi. To Muma wacho ni kiseyude, miyudo piny Ruoth Nyasaye, to gik moko te, kata mwandu midwarogo, biro luwi. Ok ibi manyogi, Muma ok wach ni ibo manyogi. Ing'e ni gima chandowa e wach Muma ka, ni ok wakaw wach Nyasaye kaka en. Wakawe gi tenge. To Muma wacho ni gibiro luwi. Muma ok ni Muma ok wach ni ibiro manyogi. Ah ah. Muma wacho ni gibiro luwi. Matiende ni kare sama isemanyo pinyruoth Nyasaye, gik moko duto tego gia e pinyruoth Nyasaye. Nyasaye dhi gologi kendo konegi ni ma koro luweuru, ma ng'ata luweuru. Nikech koro osemiyi nyaka teko. Wach Nyasaye wacho niya, ni an Nyasaye Jehova Nyasachu, an ema miyou nyaka teko mar loso mwandu. Nyasaye, mwandu duto te a kuom Nyasaye. Ng'ato kiwuon jachien loso mwandu, jachien ok los mwandu. Koro en ang'o mano katek e Nyasaye? Wach mane matek? Adwa lamo kodi mondo matekno Nyasaye koro oloke. Kik obed matek kendo e kit ngimani. Gulu piny kama nitie walam Nyasaye. Jehova aduokoni erokamano Nyasaye ma jaber. Janeno mara osewinjo wachni. Akawo wach Nyasaye asekete e kit ngimane. Osewinjo gi ite ma iye. Kendo ang'e ni chunye ma iye oseyango wachni maler. Nyasaye kare ndalowa nok. To aduokoni erokamano kuom ndalo misemiyowa. Nyasaye kuom ndalo mimiyowa piny ka, we gweth mari obede kodwa. Kech wayie mondo mi waluw Nyasaye, wakaw pinyruoth mari mokwongo. Duong' kod pak noyud polo malo. Tel ne janeno mara, riti Nyasaye. Gik moko duto ma en go dwaro me chunye, me kit ngimane, gima odwaro mondo otim, gima ogombo mondo obedgo Nyasach kwe, gima ber, to timne kendo imiye. To en otim neno kendo duong' kod pak noyud polo malo. E nying Nyasaye ma joloyo. Amen. Adwaro ni ka pok iyudo Yesu, matiende ni pok owari, pok owari, pok onyuoli nyuol manyien, to adwaro ni iwach kaka adhi wacho. Ka chunyi gombo mondo iyud Yesu, wach ni Ruoth Yesu, abiro iri, war dhood chunya, keta thuolo, kendo igonya. Anatini kendo anawuoth kodi. Ndik nyinga e kitabu mar ngima, gol nyinga e kitabu mar tho. To ng'wonna richona te. Aduokoni erokamano. Amen. Kilamo lamono, many kanisa maber miyale injili maber motegno, injili mar warruok mantie kod puonj. Tibiro chung' motegno kendo ibiro tiyo ne Nyasaye. Ka intie Eastlands, Nairobi, bi wachokre Kangundo Road Worship Center, Njiru tok Ola Petrol Station, to Nyasaye nogwedhu. Namba na en 0722 944 623. Airtel en 0731 495 873. Ng'i screen kanyo ibiro nenogi. Duong' kod pak odog ne Jehova polo malo. Erokamano. Shalom. Amen.